TV. Boniface Kariuki jawanda bogrombe manachwari magina iwiye giobila ikinde ng'anyo mar chieng' tarik 17 madwe mokalo to tinende oiki dala gimantiere Kangema County ma Murang'a. Ik mare biro toka pis jamin wach maduong' puodho bura mondo obila mane ochiele gi magina odonjne gi buch nek. Bang' chiele kod magina, Kariuki norwake od thieth maduong' ma Kenyatta kama ne ochiwne thieth kuom thuolo mar jumbe 2 kapok ne owito ngimane. Sharon Ong'ao gi ler mathoth. Lit kod kuyo no kwako gweng' ma Kangema mantiere kaunti ma Murang'a e kinde manitimo kopo mogik mar Boniface Kariuki, ja ohanda buog rombe manochwad gi magina e wiye e kinde ng'anyo mar chieng' tarik 17 mar dwe mar 6 mar higane. Arita kwe ne oridi e kinde kopo mare mar geng'o mutni moramora madino muoch e kinde kopo mare. Mondo oneni Kariuki omiluor makende e kinde iko mare, manen gavana e kaunti ma Nairobi Mike Sonko ne ochiwo kony kokadho kuom joge midendo kaka Sonko Rescue Team mane ogolo ringre Kariuki kawuok e kar kano ringre mar jomotho ma KU Funeral Home nyaka dalagi mantiere Kangema gi nyadhi. Jotelo mopogore kotelnegi kod jatend duond bura ma Wiper Kalonzo Musyoka nochopo e ikno ka seyo pod imedo biewne bad migawo mar obila kuom tiyo kod oteku mathoth ne jong'anyo e kinde ng'anyo adek mane oneno machiegni ni. Kama William Ruto hataki kujiuzulu, anaweza akawa impeached. Kama atawanunua bado namna hiyo, there's a third option, the next election. Tulisema usifadhaike, usiwe na hasira, kwa sababu rais akiamuka anakasirikia dunia nzima. Watu wa Murang'a, mambo ya bottom up mmekataa kupeleka watoto wetu kutoka hapa chini duniani kupeleka mbinguni kwa risasi, mmekataa. William Ruto anatakiwa kuwa pale Kamiti, kwa sababu yale amefanya tangu ingie kwa ofisi ni ya kudhafisha sana. This government must take responsibility for the death of Bonnie. We demand justice and we tell the government that we shall not rest until Bonnie gets justice. Ote mar jatend od buch DCP Rigathi Gachagua beneno somgi ogai mar Wiper kaluwore ni Gachagua timo limbe mare e piny Amerika. Koloso e kinde ik mar Kariuki, Senator Mabusia Okiya Mtata bendo ramoni jatend piny William Ruto owinjo donjne gi ketho mar nek e kinde ng'anyo koseyo jod bura ma pacho kae kuom remo chwalo ting' mag-gi e yo makare. Na nyinyi wananchi mkae mkijua kwamba bunge limesha tapelewa. Hatuna bunge, msimame mkijua mko kivyenu, kwa hivyo mchukue kura na msimame imara na mkumbuke vile askofu ametuambia hapa akihubiri. Askofu alisema rubbish in, rubbish out. Ik mar Kariuki bende biro mana bang' apis jamin buche e pacho kae puodho bura mondo obila mong'ere kaka Constable Clinzy Masinde Barasa manochelo Kariuki gi magina odonjne gi buch nek. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.